penjo kanyo ni to gima ji jok monge tijegi ginyalo timo ang'o. Aparo ni kwadok chien joluo mang'eny e piny luo nitiere tije mang'eny ma jomoko timo. Jomoko jolupo, jomoko jopur, jomoko jo ohala, jomoko ni transport. Aneno ka yawuoyi mang'eny kata ji mang'eny jowere mang'eny ni e yore mag kata weche mag transport, jomoko timo apiko, jomoko timo gik makamago. Mago te ber. To kata ka en weche mag jotendwa, ere gima de gitim mondo gikony ji. Achiel, to ma problem nowuok chon to nokele gi weche mag somo. Somo mane wayudo e diere mane wasomo ne en somo mane ok chiw direct skills mar loso tich, especially ne ng'at mane ok complete the system. Iyudo ka ne drop somewhere, to drop without skills, without knowledge, kama koro idhi chomo onge. Koro da wanyalo bedo gi yore moko minyalo puonjgo ji skills gi. Emomiyo wan gi village polytechnics. Jomoko nyalo dhi kuondego, kata kisomo mana carpentry, weche mag wiring, weche mag mason, mag kamago nyalo konyo. To bende weche mag jolupo. Inyalo puonj ji bende kaka ginyalo pidho rech, ginyalo tiyo gi nam e yo moro manyalo kelo negi nweng'o. To bende kuom rowere, kopo ni onge yo moro miyudogo formal employment, businesses mang'eny inyalo chako. Kati chako mana gi kinyozi inyalo time. Jomoko nyalo timo weche mag businesses chiemo. Nitiere businesses mang'eny mane weche mag chiemo. Kata kichapo weche mag fruits, inyalo uso fruits. Adoka ji wuotho godo, kochono nyaki bedi na gi store. Nyaki wuotho go, nyaki bedi kata tong, nyalo buko tong ti wuotho go, inyalo chakorigo. Mad nyalo dwaro capital ma very minimal, kata 500 shillings. Inyalo kawo go tong crate achiel, iboko, ichako wuotho go. Okay? Tiende niya, gi ng'ata ok owinjo bed piny, kata obed mana mandas inyalo bedo ka in kama nyithindo nitiere, kata ji majamo mandas nitiere, inyalo chako mago mondo mi okel konyruok. To ka in gi capital maber, business bende inyalo timo business maber manyalo kelo manyalo kelo lokruok maber. Business machalo kaka kinyalo establish kata car wash, mano nyalo kelo lokruok, kata kinyalo uso spare parts mag nyamburko gi, mago nyalo kelo lokruok. Ko paro gi ng'eny. Kuna se puonjo moko nyalo puonjo wanyalo medo. Nikech wacho ni samoro na sosa achiel bende samoro krom gi sani. Kapo nono ni lweti otegno matin. Inyalo manyo other sources. Exactly. Mane gima nadwa medo nyiso Ruth Nyathi Ochieng'. Temo penjo machalo kama. Koro kopogore gi weche mag adjustment e ot, kaluwore gi weche mag nweng'o, diversify. Okay? Tiende niya, ka in gi kata 1 hour kopo ni tich iya e sa 10. Okay? Tich iya e sa 10. Onge tiende dok ot sa 10. Okay? Between sa 10 kata nyaka sa 2, kaka ka in e town ka Nairobi ka, mataya liel seche te. The transport system is efficient. Okay? Inyalo kawo advantage from sa 10 nyaka sa 2. Inyalo timo something. Okay? Bende nitiere, tiende ni kamoro amora ma intiere no, inyalo kawo. To ka in Nairobi ka to nitiere a lot of advantages. Transport is efficient. Nitiere internet minyalo tiyogo, nitiere opportunities mang'eny e mbui. Masani ng'ata nyalo kawo mondo mi oyud kaka konyo. Koro rawere mang'eny dwaro ni mondo omany gigie, openji kendo lawgi piyo mondo mi kik ng'ato bed ni en idle, kik ng'ato bed ni onge yo monyalo konyorego. Mondo kaponi nengo mar ngima medo hidho, to in gi yo moro ma is caution. Okay? Ok in very desperate makoro chopo kama koro inyalo kata kawo ngimani. Okay? No cases makabago katimore. Yeah, wan gi cases makamago. Kata inyalo bedo ni koro kinyalo yudo kata 3 kata meal mar ng'ata achiel. You know? Tinde bende kana mwacho ni chamo chiemo nyadidek kene na hawe. Nikech wacho ni kisechamo breakfast, cham lunch, cham kata mana supper. Tinde ka ji chamo kata 2 meals, 1 meal. Yeah, koro mago gik mwanyalo geng'o. Wanyalo geng'o gi tiyo gi wiwa maber, wanyalo geng'o gi tich matek, wanyalo geng'o gi medo paro maber kendo winjo puonj kasto wakawo gi. Gima rach mogik en kik ibed piny ni in idle, ni go mbaka kata isomo gazet, kata iwacho weche manono e kor gweng', ni manyo weche no. Mano kony. Moro amora matin minyalo timo, itimo. Erokamano ahinya. Somo adek bang'e gi wachni mogik, Eric. Aus Nyarolech wacho ni piny tek ndi mondo iyud gimoro ikete mesa ok yot.